8 gi chieng' tarik 9 mano mar dwe ni. Odede governors pod medo yudore kama tek ahinya kiseyo gi kod weche mag mibadhi. Erokamano, aparo ni kama nitie kaka japiny maneno processes mag siasa madhi nyime. Number one, aparo ni it is important mondo governor ka obedo impeached gi MCS meke to Senate, the whole house onego winj case no. Ano kan for the opinion ni seche moko onego bed ni committee ema winjo burano mar ji 11 kata obed ji adi ni to ema winjo burano korka dhi. Aparo ni ka oyier ng'ato ni en senator of the Republic of Kenya ma represent a certain county to nyiso ni a senate otimo national duty. Koro okane ka en gima kare mondo mi senate okaw committee matin mondo emo winj bura nikech ma en bura maduong' mar thicho ahol governor oko to kendo samoro odhi gi career mar ng'ato completely. So en gima onego bed ni ji te mano yiere Senate of the Republic of Kenya bede kendo gichiwo pachgi to kendo mosetimore chieng' mamoko notim gi committee an kaka ng'ama japiny mano ne ok aneni kare. So namor ka committee ka parliament mar Senate oyie ni gidhi bedo gi te mondo giwinj bura mar governor. Governors mang'eny pod biro biro nikech accountability mar county government ni e lwet MCA mamano to gima onego bed ni kata wan kaka jopiny luo oganda nyikwara muni onego bed ni wa improve mang'eny. It is only Luoland sani koro 10 years ma pok wabedo kata machiegni gi keto governor mora mora to task on matters accountability. Gimwasebedo go en tungni mar kisiasa mamoko to keto governor mora mora e piny luo to task around accountability issues pod otamo nyaka sani. Is it because governors waler kapamba koso ang'o matimore? So Joyce Shiolo we wabwo winj bura no koro ng'ad bura kaka jopiny ka governor ne nigi mibadhi kata neo. Seto sexual ni mwalimu Peter Redo. Hapa ni asedi guys studio mang'eny kawuoyo